Kaunti ma Nandi kod Kisumu otudore e chenro mar pidho yiende e ginga Agode ma Chepseng'wor mar konyo geng'o masiche mag lowo masienyore kinde ka kinde e gwengego. Jorit alworago eko wacho ni bende pidho yiendego dhi konyo geng'o masiche mag apaya matimore e alworano. Kata kamano, jodak ma Chepseng'wor idwaro ni mondo mi omed pidho yiende mag nyaluo e godno mondo omed konyo rito alwora. Katokea ajali kwa hizo kona, then tunaamini ya kwamba hizo mianzi zitaweza zikazuia ile impact ama ajali. Hiyo ndio sababu wengine yenye nafanya tuweze tukapanda miti. Lazima kwa njia nyingine ile yote, lazima tujaribu tutafute zile miti zenye zinaweza zikasaidia kuhold mchanga. They are planting up to Kopere. We are picking from Kopere all the way along River Nyando to Lake Victoria. It's a very noble cause. So haitoshi kupanda tu, bali tunahitaji kupanda na kukuza miti ambayo tumepanda. We must nurture the seedlings that we have planted.